Kabiro korka kore CPA Victor Ogutu mana kaka apenji ka ne umbene no bedo kod thuolo mano mar chwalo paro ne migawo mochung' ne weche go mag omenda mano kapok olos kata budget paro ma kinde ka kinde nikech kata kopogore kod ispaka ang'eni jogo ma ochung' ne kembe kata Kenya Association of Manufacturers bende no yudo thuolo margi mano mar dhi chwalo dwaro margi ne migawo mar omenda mar gigo ma seche moko gidwaro ni kik keti manyalo hinyo sekta margi ahinya to mano mar loso mwandu e pachoka. Ina korka kori gin gik mage mane seche moko chwalo to bende paro ni gik ma ichwalo kod kata sectors mopogore opogore bende migawo mar omenda ke bedo ga piny ba consider gi ba ket gi kose en paro michoka choka to iwacho ni ko penj ni bende no kawo pa jogi to wacho ni yes to kara oket gi eti. Ero kamana inya Joyce. Gima timore Kenya ka nitie gimoro biluongo ni public participation. In fact sade nitie bill moro ne wachiwe komendwa mar public participation bill. Idhi yudo ka ji dhi machiw pachgi muwuo maber to at the end of the day pachugo kata chielo gi ng'ama oting'o moa godo malo. Emomiyo wawacho ni wan nyiche wasemiyo jogi tax policy mwaparo nyalo konyogi. Wasemiyo gi suggestions modhuro including moko nasewuoye nyime kucho machalo kaka corporation tax ma affect this sector mwawuoye ni. Gipachwa nwaparo ni in the next 2-3 years corporation tax kada ber to jobed at around 25%. To kisewinjo waziri ka wuoyo kuonde ka kuonde be is also our member and ko wuoyo to is in agreement and be wacho ni tax uicho dog piny mano te adiere. Koro wan nwa suggest na ginie budget midhi somne kaka corporation tax en okete 28% prariyo gabore wi mia than 30 cha. Waparo ni mano kotim to they attract more investors. Kendo nwachiwo proposal bar categorization mwinano wasewuoyeni gik motere exempt gi oduoka e zero rate mondo kony joge to be able to claim input tax. Wachak waparo ni VAT ma en apaga uchiele wi miacha kada ber to kete apaga ng'wen e wi mia nikech gimoro be nitie ushuru ka ni kikete reasonable ko kikete mala ahinya to compliance nitie gimoro miluongo ni compliance level dhi malo ko dhi malo ti ichoko mang'eny moloyo michoko sani kopodi ikete e rate mamalo. Wachak wasuggest ni pay as you earn mine ni ng'adi kaka in mitiyo ni nitie gimoro ming'adi ni pay as you earn. Band moro mane gikelo ing'eni band sano dhi nyaka 35%. 35 do waneno ka ni malo. Waneno no wijo donga 30 e wi mia to kendo bede ni en gima bedo adjusted higa ka higa based on inflation. Ma timore pinje modhure world ka. Koro kato nitie issue mar losses manufacturing sector nitie gimoro miluongo ni losses mabedo carried forward. Inyalo yudo asara te tax law yiene ni kiyudo asara to asara no I carry go forward to the next financial year. Kapok tax the income ti kuongi gola asara mani yude higa mokalo cha. Yande nyicho kete indefinite noko kete limit. Waneno ka FCPA bad introduce limit mar 5 years. Wan kaka institute nwa wacho ni mondo limit no kik keti nikech economic environment samoro kiyudo asara you may not recover it higni abich koro gipege higni abich maka asara no gi higni abich kapok recover ten magimo lal nono. Koro maga many suggestion nwa miyo gi a very big booklet gi suggestions wa and wageno ni kaka en member mar institute of factor in suggestions mwamiyo gi manyalo spur this economic to grow to kendo nyalo miyo mwananchi ma kawaida bendo winje mor mar bedo ja Kenya. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya.